Nyaka edoho kamoro ni do mamilimani kawuono no winjo bura manyocho chwale nyime kadwaro ni mondo wethuolo gi rambun Maxine Wahome ma itudo gi nek mar jaherane Asad Khan. Okil Philip Murgor ema nyocha ochwalo kwayo no edoho elo Maxine kakoro no dwaro ni mondo wethuolo wirane okonyal rocho neno mantiere e bura no. Kata kamano jomak bura to kwa doho ni kiki maroyo Maxine gi rambun wirane onyalo njao bura makamano. Do chano winjo bura no kendo chieng' wuok tich tarik 27 higani. Is directed to file the probation report as soon as possible, and the matter will be mentioned virtually next week because we don't sit on Fridays. The 27th of March, the matter will be mentioned on Monday next week virtually. Monday next week will be the 27th of March.